Malipo. Riwruok mar Comid Kenya kotenre kod migao mar somo tiyo kod piem mar wacho kod ndiko kisungu e kind jopuonjre kaka yo mar jiwo jopuonjre bedo e skunde kendo duoko piny kwan jopuonjre ma weyo somo e kore. Jafwambo mar Jo Juma nitiere kod ler koya kaunti ma Migori. Kwan jopuonjre ma weyo sikul kapok otieko somo e skunde mag primary kaachiel kod sekondar osebedo ka medore e pacho kae. Lipot manogol riwruogno ma ong'ere kaka The Foundation Literacy and Numeracy Assessment kata FLANA higani yango ni kwan jopuonjre ma noweyo sikul mantie kind higni 6 kod 15 osemedore ka wuok atamalo 7.5 e higa mar 2021 nyaka atamalo 8.5 e higa mar 2023. Kwan mamalo mag jopuonjre ma weyo sikul e kore bedo sinenore e kaunti ma Migori ka lipot mowuok kuom migao mar somo wacho ni jopuonjre mantie kind atamalo 10 nyaka 15 pod weyo sikul e kore e kaunti ni. Awende na achiel kuom sub-counties ma kwan jopuonjre mathoth pod weyo sikul e kaunti ma Migori. Awendo asa sub-county wanyalo wacho ni nyocha wan gi midhiero maduong' e wach mar nyithindo ma weyo skul mohiu nikech kit tich matimore Awendo. Kang' ma giweyo skul ni e kind 10 to gi 15%. Kwan maduong' mag jopuonjre weyo sikul osetudi kod agete mathoth ma jopuonjre koro kale ma oting'o chan jopuonjre ma ok tim maber e klas kaachiel kod mamoko. Ei Kuria nyithindo mitero nyangu bang' nyangu nyathi bedo kong'eyo ni en ng'ama duong' kendo oseromo inyalo kende. Koro mano miyo nyithindo we dhi skul. Mar ariyo, nitie nyithindo madhi e tich kapod gitindo. Kuonde mamoko iyudo ka nyithindo dwaro dhi mag doniang'. Kaka yo mar duoko piny kwan mag jopuonjre ma weyo sikul e kore, riwruogno mar Comid Kenya kawo tende kod migao mar somo ochako tiyo kod piem mar somo kaachiel kod ndiko kisungu e kind jopuonjre kaka yo mar duoko piny kwan jopuonjre ma weyo sikul e kore. Omiyo wayiero grama kata kisungu nikech mae gima kuonde duto nyathi timo penj gi grama kisungu, nyathi wuoyo e skul gi kisungu. Kidhi e areas mamoko kisungu ni emiyo ka pek bede ka gisomo e skul ma ochuno kata ni nitie odiochienge mirido mondo giti gang'o gi kisungu. It assisted us so much, one in sustaining the students in school, retaining them, and also bringing them back to school for the dropouts. E bwo chenro ni, jopuonjre mawuok e skunde 40 mayudore e kaunti ma Migori ne obedo kod piem mar wacho kaachiel kod ndiko kisungu e gweng' mag Mabera e kaunti ma Migori. Self-esteem. Sub-counties are adek, ma en Awendo sub-county, Kuria East sub-county kod Ntimaru sub-county. Kenya osekonyo duoko chien bende wach mar learner dropout. Tobias wuon wuok e riwruogni mar Comid Kenya wacho ni nyithindo manyalo wacho kisungu kaachiel kod ndiko bedo kod chia mar somo ka ipimo kod mago eko mayudo pek e wacho kaachiel kod ndiko kisungu. Nyathi ni e klas ma nyathi nyalo wuoyo dho ngere gijiwore kendo bedo gi chir mar bedo somo. Geno ni romo machal koda ma bende koro kelo gande migepe mopogore opogore mar twak e yore matika getani koro dhi konyo kaunti ma Migori e duoko piny kwan jopuonjre ma koro weyo sikul. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.